ni ng'ama riek chalo nade. Penjo manyalo penjo makiduoka titieko rikoda ni ng'ama riek en ng'ama nade. But kit rieko opogore. Kendo jolony weche mag somo biro nyisi to in bende ng'eyo ni nyathi minyuolo kofuo onge ng'ama inyuolo kofuo. Samora mora monyuol nyathi molwar piny ni tup, to nyithindo te nigi opportunity, kendo nyithindo te nigi level mar rieko maromre. Environment makoro nyithindo gidongie, gi sikunde magidhiye, gi jopuonj mapuonjogi, kae makoro kelo pogruok. Onge gik manie ripodni manyien mopogore gi gik ma wasenene ripode mamoko. To bende onge gik challenges ma waneno e sekta mar somo sani kopogore gi weche mag CBC gi mopogore gi gik mane waneno chon. Je wacho ni wach moro to wamed nie mos. Wan kinde mane wasomo e primary kacha, ne wakwongo wadhi puodho gokinyi ikidhi e sikul. Mako gik sa 11 kamata winjo ka minwa chwado pato gokinyi tap tap ing'eno biro. Ikwongo idhi puro nyaka sa 1:45. Samoro kichopo sikul to jinie parade ibiro manyo tie choka moro basrie mondi pond kacha matin ka ji ose e parade e kiringi bi. To kendo ka gik odhiambo inie puodho kendo ka gik sa 7 samoro wan kama wantiere ni wadhi omo matafari mondo timango isombo ne ng'ato chulo sikul mondo udhus uomo matafari kumogoe e ka sikul onwang' pesa. Pesa activity. Yes. Most. Pesa activity. Sa 8 karomo sa 9:30 nyithindo manyiri ji no biro go wuoyo muono od japuonj. Ojuok bende nuting'o gi matata. Karawa luonge ni matata kaka kuluonge kudho moro nitie. Mar pedo cha. Yes, mar pedo no. Iting'o ibiro godo. Fito bende iting'o gokinyi samoro 3 kata 4. Yien mobar. Gi yien mobar. To puodho ting'eni ni imonde gokinyi ma sa 2 kokitimango e kilawo tiendi bende idhi sikul ma samoro kata nyuka mimadho gokinyi onge. Kitema inyati yudo nyuka idhi godo. Nomono wakalo. Joma riek pod ne nitie atia. Koro dhano bedo gifted differently. Maino maduong' mane wadwa ka waketo kuom kalo penjne. Mae momiyo jorieko no biro gi wach mar CBC ni makoro giluongo ni CBE ni. Mak mana ni kaka nyocha gikele ne ok gigoe tu bin maber. Kech gini nyocha biro golo rieko kuom kalo penj kende. Wasewacho ka eni nyithindo te riek bati. Kendo nyathi ka nyathi nigi talent ma gima dwa ni ng'e. Samo nyuol nyathi ni thup to en gi different ability ma nyathi ka nyathi nitiere gimo nyalo timo e yo mopogore gi ng'ato. Karo kaka wabet ka ji adek ni. Je jawacho gani view je jawacho gani je winjo weche mag wala ka DC. An samoro kiduoka kono to ka bi winjo. To nitiere kaka no winje ma samoro kaka ne ochako weche gi mag school kubiro to winjo ka wacho wala no ringo kuome. Kibiro kuom Ken ibiro ka nitiere weche mag kwano gi weche mamoko go gi weche mag physics gi en gino no winje motieko ka wan school en utieke atieka. To ok jite man ga ability mar tieko physics no. Adwa ni winji gini maler. Kibiro kuoma weche mag languages gi mag gik mana ahero mana ringo ga ringa. Samoro korka kwano kuno kidwa tera ahinya to ko bi winjore ahinya. To bende nitiere ng'at ma kwano ne winjo. But ng'at ka ng'ato nigi talent mare. Kata mana jakuo nigi talent. Sewacho niga pile ni ng'at manyalo dhi ma plan sani modonj e bengi moro mokadwa luongo nyingi magi plan magi dige kwal pesa e technology masani ni modhi godo ma oko make ng'ano riek. Ng'amo fuo temane rieko ne nyatigo gi machielo. Rieko ne nyalo tige yo machielo. Tiende ni en gi talent to tiyo mana kode marach. Mana kaka jadhula. Samoro kikao je iketa dhula no tibiro to kabe koro okode. Tagolo kdamake. Mi penjiri ni to je into mabende irabora ni gini be nyalo gina na defense. Strike wanoko makanga kono ng'ato ujo ketikacha. Ko dinu chiendo piny lich. Lakini samoro defense mogoyo gogi wi. Yes. Koro mai modwa ni wakuongo ngi. Koro miyo CBC ni no biro gi intention maber to kokonyowa.
Nikech nonego bed nonyalo identify unique abilities mag nyithindo. Koro ong'ene ng'ani but igweng'u kacha ka penji kata dhi maka dongo wakacha. Tibiro yudo ka samoro nitiere ng'at maloso radio e gweng' kanyo. Mana nyathi ma ja klas 4. Nadia. Nyathi ma kibiro luongo odi sani mondo bi otim ne wiring, onge kata gi degree e physics. Ja klas 8 moro mabende nowe awe kacha to ng'acha ne riek to pare ni nowe sikul. Kori paro ni dino nuang thuolo ma identify talent neni, they would be the best engineers. Mane kaka kumano wabore CBC ni pinje mag Amerika ne temo neno gino ni ere kaka nyathi kosedonje klas 3 nikech wan kane wan e klas 5 kacha. To kain biro nyisi ni weche mag fwambo gi nwase chako chon. Mane klas 7 tandiko noluonge na taarifa ya habari. Tindiko gini makama bishop obire, anyalo paro ka wan gi bishop niluongo na Agai Nyang. Bishop Agai. Ko biro to gichacha idwa luongi idwa dudo gini nikech gini ni kuomi en duok michako iro kitin. Ng'ato ok bed maduong' to koko dio ng'e miano nega bed japuonj. Ng'ama dwa bedo japuonj kata nyathi ma dwa bedo polis otin to sema chako ero kaka polis timo gigegi. Mai momiyo wan gi problem nikech kata mane obila kaka wuono wan gi jok maonge gi luongo mar obila no nyiewo gini nikech tich. To ng'at man gi mich mowinjo kuome ne no winjo bed jalweny bwana ng'ano kodwa jalweny to go research moko nwang'o yudi. Wang'e ni kone ng'achiel mach kuom jakuo. Koro gima ni kae en ni ok wadwa kao unique abilities mag nyithindo gi ni godo. Ok ji te manyalo wacho dho ngere tiera ng'ato bende ma en dholuo ni mochiemo. To ni kiwacho dholuo ni tineni ni ok iriek. Kisema bati. Chiemo gi dholuo. Ine kako bore kapso. Ichiemo gi dholuo.